mbui kaendi. Owuor bende yie gi wachni, derepe ma kitgi richo koso lony gi ema ne piny? Kido mar dereba gi lony mar dereba ni piny. Kanyo owacho adier kabisa, nikech iyudo ni kin jariembo to ikia road mark, onge kaka obro konyi. Iwinjo gimoro ma common mawacho ni yellow continuous line, line maratong' chande. Iyudo ni ng'ato oseriembo higni 20 lakini okia ni omino ni ok onego ing'ad bathe kocha. Koro iyudo ka puonj monego bed ni jariembo nigo kalure gi syllabus ma wan go Kenya okotut ondhem. An apuonjo e pinje maoko sani, an e piny mar Qatar, mondo ng'ato oyud license mar riembo mtoka, ohingo PhD, ohingo masters. Dhano rem e riembo mtoka sama gidhi e penj. Ng'ato rem kata dibiriyo. Iyudo ka ipuonjo matut. Piny ma antie mar Qatar ni, ka wang'iyo e higni 8 gisemana wito ngima mag ji 124 e higni 8. Asebet kang'iyo ngima ma wawito Kenya. Nantie Kenya dwe mar 11 kana timo interview, na wacho ni wachomo kuma wadhi wito ngima mag ji 15 e odiechieng'. Lakini sani lit nikech koro iyudo ka e masira achiel wawito ngima mag kata 20. Koro iyudo ka somo mimiyo joriembo mani Kenya ndhem. Aluongo ni joma chwalo mtokni, joriemb mtokni, derepe tin kabisa Kenya. Jochwal mtokni ng'eny, opong'o ndache ma Kenya du. Tiyudo ka wakawe kaka piem. Mondo ng'ato oriemb ndege ama mondo ng'ato bed daktari, nitie higni manyako kal eka tiege. Lakini chopo e riembo nyamburko ma wan gogi, owadu nyo puonjie pap echo iwuok, nye idha pigo echo iwuok. Ng'ama wuotho gi tiende ndara odak mana ni dereva nena, to dereva bong'eyo ni ng'acha be nena. Koro iyudo ka puonj ni piny, nikech piny ma wantie ni puonj ni malo. Ok ni masira ok timre lakini en moro ma ohingo ok nunyal chunge. Ok unyal chunge kata kitime gi item gi tiegruok ma in go duto, ok inyal chunge. Obedo ajali. Lakini iyudo kama Kenya ok en ajali, ma Kenya en nek. It is a crash, en nek. Wana jok ma wakawe akawa mayom. To lit nikech kata king'iyo NTSA nambni kwan ma gimiyowago, mago mana ma oful mobedo reported. Nitie ji adi matho e yor afaya to ok bed reported. Ng'eny. Wan mane dwe mar 3, namba no ohingo 1,090 miwacho no. Namba no hao 2,500 nikech an gi network mara. Sasa ma accident otimre, an gi groups, gi post, to kang'iyo statistics ma an go, kang'iyo kwana ma chenro ma an go, namba wani malo kabisa. Obi medo bet malo. Wadhi duogo mondo wagone mbaka ni to